twak mafuanda doho e pacho kae kalure kod wanyalo wacho nosebedo kobwogo gi kinde ka kinde bwok makoro ibwogo godo bad migao mar doho e pacho kae. Bende nyalo chopo kang' makoro giwacho ni wan koro we warit tijwa watim kaka sirikal dwaro, to ka ochopo kanyo mano biro hinyo jo Kenya e yo machalo nade, ahinya ahinya kotudore kod weche mag yudo ratiro e yo makare. Clifford. Agombo wacho ni gima ker temo timo en gima tiyo. Ng'enyne kineno kowuoyo kamano to kendo ochalo ng'a bende go koko, ochalo ng'a kendo bende siayo, otemo bwogo do. Maling' matimore nitie. Ka wanya paro kes moro mar niang' manotimore Western ka acham kama nowache mambo ni matatu cha. Waneno ko wacho mambo ni watatu to ka gik ndalo mar adek to ng'at mane nigi kes e koto withdraw kes kende. Eye kanyo iwinjo ni ng'ato bende nolal go gi jo Subaru moko to duogo bole abola kanyo makata kot motere onge. Koro gima watemo ng'iyo ka endi ni gimiwacho to gi gima dhi mbele ground nyalo bedo ni gimiwacho no endo temo ng'iso gik maling' nikech kaka koro wan jok ma seche moko tero ga public petitions e court. Seche moko iyudo ni samoro ibwogi kata samoro inyalo kata mana luwi kata mana gi gari moro ma oum number plate kamano. To mago gin yore mar bwogo ng'ato mondo kik ng'ato dhi e court. Nikech ka niwinjo kowacho ni odwa kedo gi doho, to kendo odwa chako kedo gi jok matero kes e doho. Apani petitioners kaka koro wawach ni Okiya Omutata to gi jok moko madhi e court ka koro idwa ti kodgi ok onego bed kata ni tero kes e doho. Ibwogi miyo ji koro luor. Ng'ato koro bedo piny ni gini endi to koro aneno rachne moro to koro kadhi atere to samoro kama dake cha ang' ne lima. Mane gima koro timore ka to koro nikech koro noko faulu, noko dhine maber kaka nodhi e parliament. Nikech parliament ing'eni koro yot nikech idhi keto party ni bedo ma strong. Kasto koro party bedo gi some constitution minyalo goli e committee ni inyatuo ni gini, inyatuo ni gicha. To samoro bende nitie kaka koro e parliament ka wang'eyo. Nitiere kaka ichuto ga bor miwinjo wacho judiciary ni ichute e parliament kacha chande. Maseche moko ka pok igo kura tiwinjo ni jok moko dhi oromo gi majority kia kune to ji obiro koro members of parliament dhi e parliament ka already oseng'isgi gima gidhi wacho. Ok en chon be gino ketho mit parliament sani. Chon kane debate moro timore inya paro kinde kata mane Marende ne nitiere e parliament kane debate moro ma of national interest ne timore. Ne en gimoro mane ji nyalo bedo miwe tije ni tek ing'iyo debate kaka ji wuoyo e parliament. Orengo gi ni wuoyo e parliament. People talk on ideas. Ne en gima mit neno. Sani endi kata mana parliament ema dhi mbele. Ok inyal bedo gi gimoro maber ni dhi bedo piny ni dwa ng'iyo kaka ji debate. Nikech ji biro ka noseng'isgi gima gidhi wacho. Ng'ato ka ng'ato samoro nosetiekruok godo e okang' mopogore opogore. Koro kanyo endo to osetiekore godo momi ineno ka mostly kata mana opposition kadwa no push gimoro to koro gidwa ringe